Madaraka maigani ochakore ei kaunti ma Wajir ka sirikal dhi neno ni pap ma igero rumo e sa mowinjore. Jagoro migawo mar Arita Dr. Raymond Omollo ne otayo komiti ma ochung'ne chenro mag sirikal marango chal mar alap ma Wajir ma ibiro tigodo odiochieng Madaraka. Kane oloso gi jofwambo, Dr. Omollo owacho ni alabno mabiro ting'o ji 10,000 ka gedo mare orumo ibiro tiek ger juma mokwongo mar dwe mar abich. We are currently at 10%. We expect that we will achieve completion or substantial completion by the first week of May of this year as we get ready for the Madaraka Day celebrations. We'll be working together to ensure that we finish the project within the time we expected to finish. The airport is very important, and especially for that day, because we expect a lot of Kenyans to be here for Madaraka Day. We will be working together with the two colleague PSs for the two other projects as Ministry of Defense, just to make sure that all these projects are moving together to deliver within the time that we have been given by the Commander-in-Chief. Rawere mantiere kindigni ya paga beach nyaka 24 igeto kod yath mar PrEP ma ichwoyo diriye higa mar gayo landruok mag kute mag ayaki mong'ere kaka Lenacapavir